maler kichop negi. Koro I feel ni if we can borrow so much what we picked in Rwanda, we can go far. Yes. Kopogre gi mano mabenda winjo kigolo paro mar bedo kod tangi e ute ot ka ot miwacho ni nyalo konyo seche mabende koro koth chwe mondo mi ochok pi otigwe kinde mabiro. Ere yore samoro ng'ato nitiere kod ot maonge kod mabati wiye, ere kaka oganda ma kamagi, nikech nitiere oganda ma pok gibedo kod nyalo mar bedo kod ute ma kamago mabende pi nyalo chokore, samoro gin ute mag lum. Ere yore machielo ma ginyalo neno ni gibedo go gi pi mar tiyo ma ginyalo tiyo gi kinde mabiro kopogre gi mano mar choko koya e tado? Leader, mane penjo besta. Apart from kaponi a county assemblies nyalo kalo legislation mando o pi kiko bedo wasted, mondo bed mandatory ni nyalo bedo harvested, so long as the counties can be able to konyo or oganda mapiny nikech level mar poverty ni malo. I feel ni kaka nyalo provide tanks to that capacity 3,000 to 5,000